mar mondo mi wawinjane pach jopiny e kaunti ma Siaya mar mondo mi wawinjane ni to gin to giwacho nang'o kotudore kod limit ma koro duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC dwaro mar mondo mi oketi ma limit omenda ma itiyo godo e kinde kisera mar ombulu ne josiasa malaro kombe mopogore opogore e pacho kae. Wawinjane monde. Nyinga en Clinton Okoyo, arawera no ero modak Siaya. Onyuola Siaya kendo adak Siaya. Awinjo chike ma duol mar IEBC ogolo matayo pesa monego bed ni itiyo godo e campaign. Tawacho ni ber bedo gi chike aila godo nikech gimiyo joma already ni office mondo kik misuse funds mani office. Iyudo ka ng'eny ng'eny ji dhi defend seats margi. To seats go gi defend mana gi pesa ma giyudo e office kanyo, mago taxpayers money. Koro kaber to kata millions go nego be ni timno nade iduoko piny. Lakini ka wawacho adieri, siasa ma Kenya kae en expensive. Siasa ma Kenya kae dwaro pesa mang'eny nikech culture ma jogo ero motelo wan kaka rowere, culture man gikelo mar stipends. Iyudo ka siasa bedo mapek nikech gino ero ma already ni a system. Iyudo ni mondo mi chungi nyaki gony yudhe, nyaki gony ng'ato, nyaki wuoth gi geche ma bech gi ng'eny, ma fuel gi ng'eny, to mago eko gin ang'ono, gin pesa. To mago siasa ero ma wanyalo duoko piny mana ka duol mar IEBC oriwo mojiwo gik moko mane giwacho milion 16 ka, giduokonwa kata mana milion 5 ka, mondo gino duog piny, mondo sama ja siasa tiyo gi pesa mang'eny kotimne auditing, ipenje ni pesa ni noyudo nang'o, alafu iduogo ipenje ni pesa ni ka msache wachi ka msara ka mar MCA en pesa di, to odwaro tiyo ndala di mondo koduok pesa manotimore nade mano campaign go kande mondo oduok mibadhi piny. Wano Chieng Sylvester Koth anjadak Siaya town ka awuok Game constituency. Nyoro nya winjo ka IEBC ogolo budget moripo bene dhano tiyogo e campaign mabiro mayiero ne next year. Wamor kaka yudhe nikech keto budget miyo wang'eyo kaka jatelo dwa wuotho. Mak mana ni wan kaka yudhe wayuak nang'o. Budget moketno en malo kabisa. En wan ka yudhe ng'eny gi ok nyal afford pesa maduong'. For example, mondo mi youth dhi register a party bodhi e primaries, biseche moko duoko nyalo bet no okomore, odhi e tribunal kata mane court. Ibonwango youth osetiyo gi almost approximately 3 something million mar mondo mi onwang' otiko kata kokoro dhi go yiero mogik. Penyo na mar ariyo en niya, to ka ng'ato osetiyo gi bilion 14 for example kaka kijana oran kaka e seat moro mar MCA, kirango budget mimigi paia gi development modwa timo, bendo nyalo tiyo tijno maber, kose nyalo bedo ni ng'atni koro kochope e office to en koro tiyo tij duoko pesa ne manyo osetiyogo. Number 3, budget mar siasa oseter malo. To tere malo mana gi jodongo manie siasa ma already nigi financial muscles manyalo tiyo kode. Nikech for example sani, mondo mi move masses, nyaka be ni logistics. Logistics is very expensive. Printing t-shirts kod gik moko mitiyogo kaka capes gin very expensive. To sechego youth inwang'o ka en ng'ama ok nyal afford gigo. Gini duoko chuny mar yudhe kuom ringo e political post gi ahinya. Tambuka abaja kanyo modak Siaya. To ne waneno gima ne IEBC ogolo budget, lakini koro penjowa kaka wan ojende matindo mabende seche moko wan gi paro kendo gombo mar chung' kata kaka MCA kata MP, to wapenjre nto pesa ni ka in mana youth mabende onge kamoro amora, to in gi jogi minyalo tiyogo, to ineno kata yore moko duto te minyalo timogo gik mabeyo, lakini koro pesa ni kosekete kamae, to ere kaka odhi konyo youth ma onge gimoro amora, ma onge nwang'o, to chunye gombo chung' e seat moro amora e Kenya kae. Koro wakwayo IEBC nok rach, lakini ne en gima noseket, to pod ije nyalo gwet piny to goye mbaka, tigoye mbaka tineno ni yawa to gini ere kaka onyalo konyo ng'ano ma onge nyalo e Kenya wa masani ni.
mondo kik bed ni ng'at modonjo e telo to kinyne en tijen mana tij duoko pese to onge gima okonyogo